Pok mar miel, nitiere pok mar chwe gik moko. Koro ka wadonje e pok mar ngolo. Inyalo paro nyasi manobag Kisumu. Bati. Yes. Mobag ne gi jatend piny Kenya, notelo gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta, mano jatelo machon. Uhuru ne kiongozi. Ne in e kiongozi, in e rais. Rais. Ma bende nyalo paro ka pap noteng'ore moganda ochungo. Kendo ne nitiere oganda moko nowacho ni nitie juogi moro manobedo mane ochuore e thumno. Gima wadwa nyiso nyikwa Ramogi sani. Kopogore gi mano Lydia, nitiere ngolo moro mar Osito ma wiyi ok nyal wilgo kopo ni iparo gin ariyo. Nitiere moro mane diel man. Diel man nobulo diel ma diel pi nochwere motwo. Diel man noketo long e third floor. Mano wiyi ok nyal wilgo. Mar adek, kata mar ariyo ne en wer mar Jova King. Nowacho ni ka Nyasaye omiyi ndiga tidwaro pikipiki. Komiyi pikipiki idwaro gari. Ma gin puonj mowinjo bed ni kama Nyasaye ogigie no erokamano. Exactly. To bende iti matek kiny ing'i gima Nyasaye keloni kendo. No kwano wako chopo ni koro Nyasaye omiyi kingi to koro in be ilokori idwa ni piem gi Idwa ni ibed Nyasaye. Nyasaye. Idwa ni mondo olami. Nyiso ni dwaro ok rom. Koro gin weche ma nigi puonj ahinya. Jangolo marahuma mar Benga Dr. Osito Kale nyopuodho ayanga buge mar sigana ma otisi ni Benga Maestro. Bugno Nyakurom Gajwang' en mano ma ondiki gi jondiko moko ariyo ma gin Okeyo Soja kod Agutu Onagi kendo nyopedhe ayanga e nyasi manyobagi e kar tiegruok mar Goethe Institute e buore Nairobi. Nyasino ma nyo yuore gi johera mag Benga kod ji mamoko. Nyo Osito Kale ogoye thumbe mag kata thumbene mag Benga kendo puoyo okang' mar dhiale e yor ndiko sigande. Adwa ni mondo jothurwa ong'e ni agolo buk. Ma buk ma ne adwa ni mondo ging'e ni agolo en mae, Benga Maestro. Bugni obedo maber kendo obedo kuom hawi maber nikech most jothumbe ma e Kenya ka onge ng'ama osegonega buk since nyaka ne nene chakre. Koro en hawi maber kuom Nyasaye kotimo ma momiyo ma owuok. Bugni wachako ndiko higa 3 mokalo. To ne wandike kaluwore gi kaka ne waneno ka jobenga wa gi jothumbewa gi gigewa kaka oganda Luo. Ing'e ni Benga owuok e tie nam Lolwe, eka odongore molandore kata e pinje mamoko kaka pinje Wakamba. Koro ne waneno ni mwanduwa kaka joluo oket kando to ok bed preserved kendo ok meny ne jopiny e yore kaka mag ndiko. Emomiyo ne wabet kaachiel gosiepna ma Okeyo Soja mondo wandik bugni. Ote madaher nyiso fans mag Dr. Osito Kale en ni gimed ameda herowa kendo gimed jiwowa kendo gimed miyowa support e gima watimo. Koro Gajwang'